ma Laventer Amutavi en nying ma okong'ere e kind jotugo. Kata kamano, kimedo nying mar Ferdinand Omanyala, to ji duto biro chiko itgi. Laventer en min od Ferdinand Omanyala kendo achiel kuom jotugo matimo ikruok ne tuke mag Olympics e boma ma Paris. Laventer timo ikruok e lap ma Mirama ka omanyo yore mag timo orako motelo ne tuke mag Olympics biro bagi boma ma Paris, piny mar France. Laventer biro tugo tuke mag chikruok e lowo kata long jump ka en gi geno ni obiro bedo ja Kenya mokwongo timo maber e tuke mag Olympics. Kenya okawo thuolo mar tero jotugo e boma ma Paris e timo ikruok margi ka Miramas en achiel kuom kuonde malony ma nyasani keto e yot ne jotugo mondo mi otim orako mage. Facilities. It's not like home we don't have. We have, but the accessibility of the facilities and the professionals here is just amazing. They're willing to help the club itself, and they have coaches everywhere, and also just seeing athletes who have been participating in the indoor and the outdoor season training here. It's good to experience that and train with them and know how professional athletes prepare. 2 years ago, it was young. 2 years? Yeah. Omanyala? Yeah, 2 years ago when he...